Ringre joma ne owito ngimagi masira mar senyruok lowo Chesengoche County ma Elgeyo Marakwet idhi tich adek ma ochan kinde ma okenge pod oketi mar jolo joma ne oyudo midhiero e masirano. Joma ne otony e masirano nyaka sani pod jot e kuonde jot ma kojolo e county no, kendo dwaro pod nitie mondo med migi kony mag mwandu mochuno e ngimagi. Nyaka sani ji 8 pok oyudi nyaka ne masirano mane onego chiegni ji 40 timre, kaluwore ni masirano ne oketho nyaka osiptal mane konyo jodak makono. Oganda ni kod achiedh nade yudo thieth kendo ngimagi ni kama ng'aw mar gamo tuoche. Nairobi is the capital city. Mudslide, whereby we lost so much through the mudslide. First of all, the community lost so many people. Secondly, the hospital where we are, we lost so many machines through the mudslide, and there was much destruction. We wanted to come and rebuild Chesengoche together, and we also had the request from His Excellency the Governor, the Bishop himself, to come and start to rebuild. So today we brought a consignment which is composing of medicine which are going to the people, and also we got beds as well with mattresses among the others, so that we can be able to rebuild that hospital which was almost swept away completely. We still miss around 8 people. Yeah. We hope that they will be found before we do the final funeral. Therefore, we still continue to say pole to our people. We give condolence to the entire community because of the tragic incident that really happened. Kaka yor neno ni ratich nyithindo ket nyime e doho ma